Ateo de mang'eny ade, kaoka mano de oka kono adio, ono alos nukada, kama ante umbende ubedi jasi okonge. Eno pekmor mosiku wana wagi Yesu, wen lacho wen usagi nyaromo, hallelujah, male, male, wamiyo nyasaye duo. Wewe, manade, yatewa wewe peo, manade, tudake pare wefama tamale, adera wewe peo, manade. Mimi kuweji umerejele ya dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Erokamana hinya machiegni kendo kidieny mar lesson kaka nasenyisi bedo kae kod Pastor Charles Odinde ma bende koro wadang'iyo godo thuon wach ma kawuono kokadho lesson marwa osekadho jumbe mako matin ahinya kapok wang'eyo wach mar lesson to pastor noyudo thuolo mondo mi ochop kae wang'e lesson kapok odhi mbele to kod kiche mare bende koro dhi godo nyime wadhi winja nena tene kanye ka wadang'iyo ngima mar chiwo pak kapok wadonjo mano wayaw kod alam. Erokamano Jehova Nyasaye semiyowa thuolo kendo okinyi ma kawuono sabato ni mondo mi wami nyithindi kendo jopiny mondo koro winja nena to ang'o ma bende koro kod odiochieng' mano ma kawuono kokadho lesson marwa. We wach makama mondo mi koro chope nyithindigo kel lokruok kendo miwa ketwa motegno kinde duto te gi Nyasaye Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Ndalo mang'eny pastor ang'eni kiche osebedo mang'eny. Na chako gi Awendo West, nyo adhi Rusinga kumoro ni Lianda. Sani an daraja mbili sani daraja mbili ma itieko sani watieko sani kae to achoma chomo daraja mbili to bajigra ella erokamano wete bende nogo nasime gokinyi en langi e piny Joyoma Gasembo kono bende Nyasaye kotimo ng'ona ng'anyo nyino no ber kode ka erokamano ella kuom chopo kae kendo wadang'iyo nena wach ma thuon wacho bende koro wadang'iyo ka odiochieng' man koro kaka sewacho ngima mar chiwo pak kama bende omiwa buk ma achiel kuom bugego ma Paulo ne ndiko buk mar Jo-Filipi 4 wesne 4 mawacho ni moruru pile kuom Ruoth kendo wamedo wacho ni moruru Kisungu ema ji ong'iyo godo ahinya they rejoice in the Lord always and I say again rejoice ma bende koro wacho bende wadang'iyane to ngima mar chiwo pak chalo nade kendo ka wang'iyo kae sigana monyiso kae ne kinde ka kinde en gima yot mar goyo koko ka in kod mor ka ipako Jehova e kinde ma intiere kod mor mogudho kata kamano tiwacho ni ok en gima yot ahinya kinde ma weche richo ka wantiere okang' marach ma ok par e kinde ma chandruok otedre maliet kata kamano en mana kinde machal kamano ema bende koro wadwaro moloyo kinde moro amora mar pako Nyasaye nikech pak en yo makonyowa mondo mi wamed rito yie. Pastor nyisowa ka ne kare pak ni ok en mana mar mor kende to nitie sama bende dwarore moloyo. Amina. Ngima mar chiwo pak ni ang'o bende wadang' ng'eyo ing'eyo AD 70 e higa mane rach ahinya gi joote kendo Paulo ndiko e higa ni ka weche richo kode kokadho Filipi kodhi Korintho to ndiko wachne ni ratego gimutim moruru pile kuom Ruoth kendo amedo wacho ni moruru kae to pakni biro mana ka wang'eyo ng'at mwapako gik mwakadhe ing'eni jobego osebedo gi tension mang'eny kendo nyaparo kadhi Lianda Rusinga mino danyo kwani kikidhi gi sanduku miywayo ka orag sag bikete nikech ng'we nyalo wuok sa asaya to nyako ne Nyasaye kotimo ng'wono ang'eyo ni weche biro kadho pok wakadho pase but Nyasaye osetimo ng'wono kuonde mwaseyaya koro Paulo wacho ni kata rach kako rachni AD 70 ne rach gi joote emano emparanero negogi pile ka pile to kata kamano kon Jo-Filipi retega akadho karu kendo gimutim moruru pile kata weche beyo kata weche rach nikech ofwenyo ni ng'at makelo rach gi ber en Nyasaye achiel kae to ng'at manyalo miyo wabed gi mamor pile bende en koro condition duto okonogi ni mondo gibed mamor taadwa kono jawinjo gi janeno ni samoro wawuoyo gi ng'at ma ng'ato tho bende biro mamor nikech nitie geno tok liel bende jomoko wuoyo go mangima otamo bende biro mamor nikech Nyasaye motiyone pod ngima emomiyo kachwad modwa wuoye kawuono en wabed mamor to sama wabedo mamor wan gi wende mag pak kaachiel gi ng'wono. Erokamano ahinya bende jandiko king'iyo paragraph mano mogik kanyo wach motegno ahinya kowacho ni pak en yie manie tim. Amina. Kendo kinde ka kinde onyalo nenore ka gima ok owinjore ne wan to ka wakete tim kinde ka kinde to bedo gima nyalo timore mayot kendo migawo mar ngimawa en kod teko mar loko kendo koro yombo wacho ni power both to convert and to conquer e kaka Kizungu bende koro
kele mamit otegno Amen. koro ng'e na kanyo odiochieng' mano mokwongo ma bende en chak tich janonro mar pak koro janonro mar pak pastor ka nyalo wacho ang'o nonro mar pak en ang'o ma bende koro idwa mondo puonjre kae jandiko wacho ni en gimoro achiel mondo ng'ato obed mamor e kinde ma gimoko dhi maber to kata kamano Paulo jiwowa ni owinjore wabed mamor pile mano en gima nyalo winjore magalagala kawa gima Paulo ndiko ka en no to nitiere weche ariyo malich miwuoro mowinjore wayange maber namba achiel en ni nyaka wabed mamor to mano nyiso nyaka wabed mamor kata e kinde ma weche tek kata weche beyo to namba ariyo Paulo wacho ni mondo e morwa no ng'at momi teko en Nyasaye ma jang'wono winji ka wacho ni nyanonro mar pak tiende ni gimomiyo pak no biro nikech weche to nyoricho ndi kodwa kendo ngima pod tek nyaka sani to kata kamano nyanonro mar pak en ni owacho ni wamor pile kae to ero Efeso 4:6 owacho ni kik uparu wach moro te weche duto nyisuru Nyasaye koro nyiso ni ka weche te wan gi ber kata wan gi rach to anyis Nyasaye kae to wacho wach maber ahinya maneno ka met na kanyo ni kik waparre e weche duto mwakadhe nitie jowinjo moko mosebedo gi stress jowinjo moko nyo depression ogoyo jomoko nigi ngima motamo gi nyaka kawuono ngin jomoko be neno waka gine jela moko be nie ute hospital kendo ngima neno ka gitek negi samoro chiliel moro gi nyathi kich moro be neno wakanyo e weche te wabed ka wamor to pak Nyasaye kata wach gik maneno ka wacho ni Paulo luongo mondo wapak Nyasaye kata obedo ni kinde mathoth onenore ka gima ok jatimre kodwa tiende ni kata obedo ni pak no kosebedo kitwa kendo gik mokadhe nyalo miyo pak bed matin nikech ng'ato nyopenjo niya to jayalo wacho ni mondo apak Nyasaye tanindo kech apak Nyasaye tano hospital apako Nyasaye takwame jela apako Nyasaye tadong' nyathi kich gi chiliel e weche te Nyasaye osechano kare gima dumo nego watim weche duto wanyise kata obedo ni ong'eyo to en gi thuolo an gi in mondo wakoni jawar kate makadhe koro timie gimoro jandiko moro miya nyera ahinya wacho niya we ywak ka ine storms ka ine chandruok malich to ywage ni mondo Nyasaye obed kodi ang'o e chandruok no koro kata kikadho kode iparo jopuonjre Yesu kande gikadhe chandruok mar apaka to chunygi ne ng'ich nikech ging'eyo ni ng'ama onego geng' chandruok ni e yie ka koro tiji winjo gi janeno en chiwo Yesu kokadho kuom pak kae to biro to duoko e chandruok duto mwaka bede wai manyiso e lesson ng'eni wuoyo ni e time mager ka achiel gi Kristo bede ye kate wach ni Yesu timo ang'owa obedie kodi jandiko gima nyiso bende nyanono mar pak kae nyiso kaka Paulo bende nokadhe akweda kod malich to wach ni bang'e kobede e twech mar jo-Rumi ne ok oluor kata timo kamano ondiko gimor miwuoro mondo jiw godo jogo moyie mane Filipi chal gi japiny Russia ma bende omiwa Fyodor Dostoevsky bende noyudo ngane buch to bang'e kanolokore to dhi ondiko buk moro miluongo nang'o bedo gi yie nyaka giko owacho ni kata man ka ji duto dhi ataro mar chik kendo idong' kendi kata achiel ma jadiera kel mich mari kata mana e sechego kendo ipak Nyasaye tim ang'owa e dong' kendino kumidong' e kendino tim ang'owa kata ji kore wacho ni obero tek adong' kenda pak Nyasaye dong' mano miya kelo history mar Paulo kandiko Filipi ni okadho kae to ondiko buk ma Korintho to okadho dho nam to dhi loka to adieri higano emano emparo nero nege to kata kamano kono gini kaka kadho kumuka kamoro kana duogi but gimutim moru pile te weche te pakuru Jehova nikech weche te ene mong'eyo amen wach mamit ahinya koro ng'ene lemo mar lwaro ohinga piny nyiso ka nitiere kizungu moro mer tigodo ni kubuki rangi e kona ndiko kane wacho ni samoro nyalo buko rangi e kona kaka unjo rangi tichunge kona kamoro koro kifwenyo ni adino dhok mone galo adino kumalo tuni luoko mang'ich cha mondo bi wuog oko en puonj mane mawado yudo ka lemo mar lwaro ohinga piny erokamano ma wuoyo kuom Joshua wuod Nun gi jo-Israel giseng'ado Jordan gidhi loka osecheng pinyno mar Ahab ma oodho oyienegi ni nyalore kae to kosekano jobetregi to wegi kiny giduogo to gikelo report ni wanyalo kata muma wacho niya Nyasaye okonogi ni kiku mak gi lwetu un luor gi wer giluor gi wer nyadichiel to duogo yweyo nyadiriyo ing'eno ohinga machon ma Jeriko ni malo ji jok ing'eni ng'iyo gi malo koto jogi wigi rach ni koro tarbeta kende be kodichiel to giduoge ka ging'iyo ni ma gima nono mogik aja yalo mondo Nyasaye ma Jehova okonogi ni luor to go tarbeta duogo ka odiochieng' mar 7 to kane gigoyo to Jericho walls fell okuta ma Jericho nogore piny ot manokogore piny kende en ot Rahab emano chunge kona tin manokelo tamba makwar mar kanyo nyisa teko namba 1 mar pak tene there is power in music kane gigo ga tarumbeta kende
polo nolor piny moyiengo Jeriko mo kuta ogore piny. Kare nitie lweny moko ma jawinjo gi janeno osebedo ka dhiye kendgi moko nyal nikech gode nitie moko kadhe ndalo ka ndalo ma Nyasaye monego lor kaeto tiekonwagi. Nitie lwenje moko ma mama moro osebedo ka go kanyo kata jawinjo neno kata janeno mogoyo moko nego go ne kaka jogo nokawo tich mayot. Owacho ni ka jowasikwa oluorowa Nyasachwa ne umwa kaeto oduogo fwenyo ni kare lweny mwakedo ok marwa to mar Nyasaye. Emomiyo ka jogo dhi Jeriko to gin giluoro nyade biro kende to chieng' mar abiriyo to walls luar. Puonja jawinjo gi janeno niya kare nitie Jeriko moko mane kit ngimawa ma ka wang'iyo gi wang'wa to ok wanyal. Gin robede kendo gin gimotegno moko nyal chope. To gima miwa chope en achiel en pak ka achiel gi lemo to moloyo winjo wach Nyasaye ni kosewacho ni wadhi to biro nyalore. Puonjowa wach machiek tinendeni ni ngimawa waket kuom Yesu. Kosekete lwete to wabedo mamor pile kosenyisi gik mwadwaro te weche te mathago chunywa otieko kaka ene mochano. Weche ma bende chando chunywa en motieko kaka ochano. Pero moro wacho ni Yesu tiyo taling hale. Amina. Ket gik moko duto te to biro timo ang'o biro bedo e makare. Ema dono gam godo yweyo kae kod wer moro kae mondo kwaduogo chak wang'iyane na koro odiochieng' mano ma tich adek ni ngima mar chiwo pak to en ngima machalo nade. Ang'o points mag bende koro miwa kokadho lesson moro mar odiochieng' mano kawuono ma bende thuon wacho en ngima mar chiwo pak. Koro wadonje ngima mar chiwo pak no kendo kaka koro odiochieng' mano machielo. Wami kae kod wer mar St. Jonas of Christ ma bende wacho kanyo riti ka bende ma wadonjo godo kwaduogo to wachak wadhi anena nyime gi lesson marwa. Kawarani teode mang'eny ader kaoka mano de okakono adhiyo mondo alosnu kada kama antie umbende ubedi jasibokonge enobet mor mosiko wanawergi Yesu wendo chowen usagi nyaromo haleluya maler maler wamiyo Nyasaye duo wewe manade Peo manade tudake pare mama tamale adera we peo manade kuji umerejea dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Imba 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 usana na Bwana. Haleluya. Erokamana ahinya oduogo kende tielo mar machielo kaka nasenyisi jalo mabende koka yawo TV mari wan gi Pastor Charles Odinde mabende wantiere godo wang'iyo godo ngima mar chiwo pak. Oseng'iyo weche mathoth ahinya chak tich nyaka koro wadonjo odiochieng' mar tich adek Pastor. Ngima mar chiwo pak ema bende ne thuon wach kacha Filipi 4:4 mabende koro nomiwa. Koro ing'isowa kae ni pako Nyasaye nyalo bedo ni ok en ngima ma wang'iyo godo. Kata mane kinde ma piny ber kodwa. Omiyo onyalo bedo matek machal nade ka wane okang' matek kendo pero piny tek kod mano penjo. Kata kamano mano ngima e gima oluongwa mondo watim. Pak en gimoro ma nyaka wapuonjre timo nyaka chopi okang' makoro en tim mitimo mana kinde moro kende ma wadakie kata e nyasi kende. Pak ok owinjore ahinya obed mana gima itimo to winjore obed kit ngima owuon. Mano gima koro itemo nyiswa ni kare pak en gima ko practice obed part of us. Part of us. Yes. Ama bende nyalo wacho kani teke kisungu maber to bedo kanyo. To Zaburi 145 wasa achiel wacho ni pak Ruoth Nyasaye malwandawa. Jiwo bada lweny kendo ogeng'a lwet wasigu matek kendo Ruoth en Ruoth manyalo gimoko duto nyaka chieng' kata wacho ni duong' pak kodogne ma nyaka chieng'. Jandiko ni wacho ni okelo mfano mar British moro ni marahuma miluongo ni Charles Haddon Spurgeon nondiko kitabu miluongo ni The Practice of Praise. Owacho ni kitabu ni nowuoyo kuom wes 7 mar Zaburi ma kawuono. E wes machiegni Spurgeon kelo pachwa kuom weche adek man kod nengo ahinya manyalo konyo weche mag dongo pak ngima. Namba 1 pak en gima nyaka ket e tim e kinde ma waranga luoro watende. Namba 1 king'iyo kuma intie tiende ng'at mong'eyo kuma entie ong'e kuma ae kae to ong'e kuma odhiye. Koro kuma entie no kata ber kata rach pak chakore gi kanyo. Emomiyo jandiko mar Ruoth Nyasaye aneno gik miwuoro misekete piny mwadake wang' chieng' gi dwe gi sulwe mane polo gigi duto kang'iyo to apaki. Namba 2 Spurgeon wacho ni ka iketo e tim e kinde ma waparo gima waseneno mana kaka wacho history manyoro kuma nyo kadho kodi kuma nyo pekie school fees manyo tami kuma nyi tuoye otanda tuo manyi wuok to jomoko to thoe o jala manyi iwuok to jomoko to tuo nyaka chieng' kuma ae kelo pak. Namba 3
pak biro e gima itimo e kinde ma wawuoyo kuome. Kawuoyo kuome. Iso ni kawuono tiende awacho ni nyoro kawuono gi kiny. Ing'eni nyoro to history. Kawuono is current. To kiny bende history. Koro kwang'eyo. Nyoro nyo asekadho waneno gima timore. To gima kiny to wan ok wang'eyo. To mage te pod ikelo pak. Nike ka ang'eyo gode gi nembe gi aore to akelo pak. Aneno Yesu ka penjo Nyasaye ka penjo Ayub. Ne in kanye ka chwe nam? Ne in kanye ka loso gode? Ne in kanye ka keto ohinga mag piny? Tiende ni ka wang'eyo gik motimo to gimonego bed ni ka watimo ja Kristo en kelo pak. Chien kacha waneno ka Joshua ka dhi ketho Jericho to romo gi jalweny moro. To penje niya, in ko orwa koso in kod jowasiko? To wacho ni neither, ok an kamano. To an ng'at ma Nyasaye oro mondo okonyi e lweny. Tiende ni kare nitie moro monego walem ni Nyasaye mo spiritual eyes, wenge mag roho, mondo wane jok ma konyo e lweny ni. Kata orach kata ober. Jandiko moro wacho ni every season has a reason. Gimoro amora mwakadhe nitie gimomiyo. Emomiyo pakni nego bed ni weche adek ma Charles Haddon Spurgeon wuone nigi teko moloyo. Tiende ni pake according to gimikadhe nyoro, pake according to gimikadhe sane, kae to pake kum gima pok ineno. Mama ne mondiki Ibrania 11 ni yie en bedo gede kum gima pok aneno. Koro weche tera tego janeno en ni wapako Nyasaye. Ben wapako Nyasaye. Ngima mane ngima mar chiwo pak. Kendo miyo example kanyo Charles Haddon no gik mabende koro pastor bende koro lero kanyo. Ora ng'ane kanyo koro janeno mayondo, a witness who convicts, janeno mayondo. Nyiso ni kitabu mar Tich Joote pak nokelo lokruok miwuoro kuom jogo mane owinje. Jote mana paga uchiel pradega ngwen. Mama iwacho ni kane oseyiech lewni kuomgi kendo chwado gi matek. Paulo gi Sila nodire od twech. To onge ng'at moro machielo mane ni kuno mane nyalo keto negi yath e adhonde ka kod kuonde mane ohinyore marach e ng'egi. E kinde mane giniere malichno kendo ka tiendgi bende notue to noketgi mudho e od twech ma iye. To kata kamano e kinde mane jojela moko nobedo ka winjogi, Paulo gi Sila to nochako lemo kendo tema ng'awa kendo koro ne wer. Bang' ng'engni mar piny kendo bang' ka jarito od twech nofwenyo ni Paulo kod Sila kod joma ne nie od twech mamoko ne ok opondo. Omiyo nobiro kokirni kuom luoro. Nopodho piny e nyim Paulo gi Sila ka nogologi oko mowacho niya, ruoth onego atim ang'o mondo akwo. Sigana pastor janeno mayondo mana kaka nawacho AD 70 ne rach kabisa. Koro Paulo gi Sila onyume jela wach rach to oriro tino tero ndika 16:25 nine gichung' ka giwer kendo gilemo. Kae to sama ne giwer ki gilemo no ne jela oyiengni ma dhoudi otime nade oyawo. Ing'eyo jawinjo kare pok lemo ng'ato lemo dide to wacho ni an selemo utama kae to we jo Kenya pok lemo, joluo pok lemo. Nitie weche mang'eny ma lemo is involving. Koro ka gilemo to kendo giwer to sa uchiel otieno ka jalo yawore to jandiko moro wacho ni heroes act while others stand and watch. Tiende ni roteke tiyo ka jonyaw to bedo kata mana gibedo ging'iyo heroes act. Kae ting'eni kae Paulo gini kower maber to dhudi koyawore ting'eni jatend jela obiro owacho ni mayo jojela osemang'o opondo. En chik ma jogela kata masani koponi jogela opondo to in gitabu kae to Paulo kono kong'iyo to ok oneno gima okwongo nikech piny olil piny oyiengni. Kae to odwa kawo ligangla ng'ado koni kik ing'adi wan ka ratego wan ka. Kae to mogol gi oko to kon owacho niya waluoka dhondi umeno chwale karo kun jok maber ok unjia un extraordinary people. Kae to luoko kae to penjo gini to watim nang'o to koni un yie uru. Kae to Mumba wacho no batesi gi chieng'no ng'ano gi joode puonja niya there is power in prayer and power in music. Weche ariyo nigi teko. Wer nitie man nigi teko. Nyocha puonjo jowera penjo gi niya to muwero ni is it music or noise? Muwero ni en wer koso koko. Nikech ka Musa lor gi Joshua ka gi aye got bang' ndalo 40 ka gibiro to giwinjo koko ka ywak e kambi to giwacho niya gimoro wawinjo to ok en koko mar mau kata koko mar jomolond weny to en koko mar wer. Kar wanyalo bedo nwa wer wago mana koko. Winje wer mne Paulo gi Sila wer jowera konou. Iwero wer mane en koko koso wer ma wer mano yawo dhod jela ma giwuok. Meda teko niya kare condition duto ne jogi wer ka gine jela. Ne jogi wer ka dhonde omakogi. Ne jogi wer ka piny omakogi. Odinne gi jela ma iye to kata kamano Paulo notimo ng'wono mogologi e jela kokadho kuom wer kaachiel gi peko. Koro today's topic wuoyo kuom pak
en pak madieri kosi wene go lwedo kende pak kosi wene koro kende pak pak en pak Nyasaye kotok ko ai kuom chunywa gi kitwa kai tibedo gi yie ni pak mi pakono biro kelo gimoro no wanda kata dhoudi nyalo yawre madongo mag jala mag chuny mag jala mag ngima mag jala mag dak kai Nyasaye oyie mondo wapake gi pak madieri kendo bed mana bath en gima bed kan tiere ngima wa pak no en gima nyiso bende tich abich kai ni gik lweny mar locho kinyiso kai ni e buk mar weche mag ndalo mar 2:21-30 Jehoshaphat nosefwenyo ni pak en gir lweny malich ahinya miwuoro kendo bang'e yudo wach ni jolweny mathoth ne biro mondo mi oked kode to Jehoshaphat ne ok rikni mondo ochak iko jolweny gi kedo to nong'ado chunye mondo openj ruoth Nyasaye. E kinde mane Juda obiro Jerusalem mar tweyo chiemo, Jehoshaphat noyie kuom adiera ni okang' mane nitiere koro ne rach. Mi nowacho ni wan waonge gi teko kuom oganda mang'ongoni momonjowa kendo koro ok wang'eyo gima dwatim to wachiko wang'wa kuom. Winjo Jehoshaphat wach motegno ahinya chali ma koro gir lweny mabende Ahero 20:21 mano Second Chronicles donge 20:21 owacho kane gichako peko kendo wer to Nyasaye norundo jo-Amor gi jo-Seir gi got Hamon mane giloyo peko kaachiel gi wer. Jehoshaphat koyiero jower namba 1 nyaka yier. Ing'e nitie jower moko yier. Ng'ato donjo wer commercially, odwa uso CD ni mano wer. Ng'ato be wer for prestige ni abanera na jawer. Jower ni yiero carefully. Ahero kanisa wane ni jawer ka jawer nyaka yier kendo bedo bete. Church board kadhe ni mato nego wer to mati go nego bedo wer. Kendo adieri kose puodho to bedo maber. Koro Jehoshaphat kose puodho ji magi rwako lep lemo namba 1 jawer nyaka bedo gi uniform. Identification crisis. Nyaka bedo gi uniform. Kai kose bedo gi uniform to gin ma jawer ma jayalo jaro majalejo inano kuma tebo Islam gi lowa gi dinde moko gin uniform japolo kaito ka gichako wer kendo peko ok mi chikruoke ok mi goe koko ok mi wacho dhok mokwinji en wer mane miyo jo-Seir gi got Hamon orundi ka Jehoshaphat noloyo lweny to wacho niya ahero wachni ni kane jogo chako monjogi en ok oshughulika mondo atak gi nikech ong'eyo ni gima biro timore en ok onyal ka Nyasaye ok odhiye. Ahero weche mag Musa wacho ok wabidhi kokidhi kodwa. Jatego we anyisi lweny kaka na wacho mokwongo cha nitie lweny moko mokibinyalo kendi we Yesu mondo tel kwerni jawar kumuchopeni koro kabidhi nyaka dhi kodwa kaito ne ogitiyo kata ga sere kata ga tung ogitiyo kata gi sword wer kende mano go Jeriko pinja ne chako be Jehoshaphat gi jo-Israel chung motegno kendo lo lweny nikech peko gi wer kelo Nyasaye piny kelo Nyasaye piny ogombo kumipake kendi werne chalo misango maber mana Roma madungne mamit kelo Nyasaye piny ochalo lemo ting'o malo ochopo kuom Nyasaye to peko gi wer to kelo Nyasaye piny mondo winji. There is power in music. We atie kodi ka kodi jawinjo ni Nyasaye ma jang'wono mondo telni gi an bende mondo ang'e teko mar wer kaachiel gi pak kaito ang'e teko mar lemo ne jogi kokadho kuom wer kende okuta ma Jeriko ogore piny onge lwedo magitiyogo en na dwondegi. Namba 2 Jehoshaphat loyo kaachiel gi Israel nikech wer kende mane giwero kane gichako peko kendo wer tiende ni nitie wer moro makare peko onge bende nitie peko moro ma wer onge. Koro ki combine the two tiyudo ka nitie teko mar wer. Kanisa wana hero for wer but problem ni en wer kosen koko to bende wendno nigi teko minyalo kelo polo piny to bende wendno nyalo miyo dhout jela yawre to bende wendno nyalo goyo Jeriko walls piny ukuta mane kit ngimani manyaki wer manyaki peki mondo tim kata rach kata ber moruru pile te weche te I say rejoice kendo and again ojo ni chako timango in mora kata weche kata richo kata beyo tibed gi peko ndalo ka ndalo kai to peko ne mebedo motegno chutho Nyasaye kome wangima to mi ngima waro mosabato manyien to gima ng'eyo ni adwala moko di Nyasaye moting'eni ya nitie teko kuom wer kaachiel gi peko walem wono man malo wagero kamano nikech ber waneno lweti kendo ipuonjo weche madongo ni kare nitie teko kuom peko kaachiel gi wer. Miwa thuolo mondo paki gagir koa e chunya kaachiel gi kitwa nikech ang'eyo ni wabiro polo kumondo were wende Musa gi Nyarombo kare nitie teko kuom wer. Ngima waketo lweti kae to chieng' bed jakorwa wan gi kishe mang'eny kawuono gi juma manyien nyithinde mani yoro ipar an bende ane dala madaji bed jakorwa ngima waketo lweti ndalo ka ndalo pare student chakre malo nyaka piny pare piny Kenya juma marach medhi ng'ade wachni jadolo lor piny mondo ilochnwa nikech adiedi gima ng'eyo giming'ado ber molo mar dhano kilor piny to wabedo gi kwe kendo injili mare dhi nyime. Miwa thuolo mar paki kata ber kata rach nikech nitie teko kuom peko e nying Yesu wakwayo. Amen. En andong'ane jawer ng'e ni to wer mabende koro iwero
ing'e teko ma werno nitiere godo. Iwer mondo ipak ruoth koso iwer mondo itim ang'owa koso en koko. Mane wach mabende koro ondong' bende koro wuok godo kae. Ngima mar chiwo pak mabende ne wan gi Pastor Charles Odinde. Pastor Charles, Central wabe kiny. Central Church chakore kiny kata South. Kata tarik adek gimbe wagwelogi. Koro wagwelogi Kisumu Central. To kawuono to yore te ochomo daraja. Ochomo daraja. Sauti unung'o. Erokamano anyada Mika wende ariyo Kagoro SDA Choir. Lisikieni Kagoro en Thurwa wasewa. Kaachiel to kod Vocals of Praise Shiboleth. Vocals of Praise bende kiny nitiere Kisumu Central. Mago gin welogo mabende koro biro kanyo. Vocals of Praise. Mago ema bende wada Mika. Kaduogo chako dhi nyime wada mi wende go mabende nitiere ote mag ibro oro mana kaka wasetude kanyo to kod namba pastor bende koro wantiere godo. Awe kamano warom kendo nyaka jo bang' thuolo machuok. Lesson joma manyien kendo. Amen. Hallelujah, maler kwa mbio Nyasaye duo. Wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare mama tamale adera wewe peo manade kuji umerejea dhambi tena huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka. Imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba usana na Bwana. Hallelujah.